Nyakwarom gajuang dakika en 30 tok saa 3 mar okinyi machiegni ma en chenro mar mbaka oromo mana ka pile wawacho ga ni sud machiegni mara mondo mi wago mbaka okinyi maka wuono ga na mbaka kaluore kod buche mabende nyaka gi sani pod nitiere Doho hinya dwaro mabende osebed kidhiero kod sirikal mano mar Kenya Kwanza penjo mabende wapenjo dibed ni Doho Omako jatend piny Kenya William Ruto Mafuanda. Mane thoro wach mabende wantiere godo kiny makawuono bede thuolo mano mar gomba ka kodwa kioronwa ote laimago magote machoka rede ka uchiel nono mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod mano mar X. Iyudowa wabiro ni achiel kachiel. Mataye chendo ni nyinga Sharon Ongao. Kiny makawuono kapaka nyisi welo mabende antiere godo Nyakwarom Gajuang. Aliek nie moko kuom buche mabende Doho pododino. Mar mondo mi sirikal mano mar Kenya Kwanza ukete tim kinyala mna ketna gi mapiyo mar mondo mi wasomgi ine moko kuom buche mabende nyaka gisani osemoko e Doho gin buche madiro mabiro mamoko kuom gibro bede ka ingado chakre dwe mokwongo mano mar higa mabiro neno kanya achiel kuom gi chudo mar osuru mano mar udi manego gi nitiere piny kata manego gi yot nitiere wach mutendre koda maisha namba nitiere ndiko e tich jolub jotend migepe kata mna cabinet assistant secretaries neno kanyo kembe 11 manyaka sani Pinya wacho dwaro mar mondo mi oket e lwet joket mwandu nyaka sani pok waneno ka wach makamano osekete tim. Orobila e piny Haiti mabende pod nitiere Doho ka bende bura makama hibro bede ka iyalo e dwe mokwongo. Mar auchiel kanyo ineno bath chik mar omenda bende kotenore gi chik wach makama pod nitiere e Doho. Ka mogik en okang' mano mar thicho oko dwaro mano mar tongo yien e pachoka inyalo paro motelo kan jatend piny Kenya noyie mar mondo mi otong yien bange Doho nochako chungo chenro makamano mane mbaka mabende odaro goyo bende ni mano kotenre kod Doho kaponono nomako Ruto Mafuanda mane penjo maduong okiny makawuono dhi bedo gi welo ariyo achiel kuomgi osechopo antiere ka gi okil kama loka mabende biro bede ka funonwa matut okenge makama antiere gi okil Brian Onyango arwaki machiegni. Ero kamano Sharon. Ichio makare? Achio makare to in? Amba chio makare. Mano ber. Mana kamano. Brian inokil. To weche makamagi neno abiro kuomgi mabende pod wamedo kwano mamoko. Odine Doho nyaka gisani. Kako kil bende iparo ni Doho Omako Ruto Mafuanda? Ero kamano Sharon kendo ne joneno ma jo Ramogi TV. Agoro kamano kuom luonga. Mokwongo kawaduoko e penjo ni debed ni Doho Omako Ruto Mafuanda kata Omako ker mar Kenya Mafuanda. Gimokwongo madahera kono jopiny ni Doho onego mak ng'ata Mafuanda onego mak ng'ata matimo gino moko maonge ratiro kata moko chimre gi yo maber onego make Mafuanda emomiyo gimoro amora kotim kalure gi chike mantie kata kotim mokolure gi chike mantie Doho ema nigi ratiro mar mako ng'ata Mafuanda mondo okwere ni gino konego tim kamano lakini gima nyaka wang'e maber en ni gimoro amora mitimo kendo gimoro amora madhi mbele e Kenya ka orit gi chike kendo pend chike ma Kenya e dho kisungu iluongo ni the sovereignty and the supremacy of the constitution. Matine ni gimora mara mitimo e piny Kenya kae onego luwre gi katiba ma Kenya. Matine ni gimora mora kotim gimora mora gi ng'ata obed ni en ker mar Kenya obed ni en private individual. In fact onego ng'e ni kata in ma in dalani kitimo gimora mora e dalani kata e odi kuma odi ma ine minyiewo kendo ine migero to kitimo to gimitimo no ok dhi kalure gi chike mag Kenya kata pend chike mag Kenya Doho nigi ratiro mar biro kawie yodi no migero gi pesa ni no mondo onere ni gimoro amora motime Kenya ka be it by a private individual kata public individual otimre
kalure gi chike mag Kenya. Tiagram na paro manager ten piny Kenya chamo muma bang' chamo muma mane dwe mar ochiko higa mokalo. Okang' mokwongo manokao nene ndiko e tich jong'ad bura auchiel ma bende regime mamoro cha notamore mar mondo mi kik cham muma. Bang' mano niwinjo kata mana kowacho ni doho onego bed ni chung' kar tiende mar neno ni Kenya obedo iwacho ni rule of law otiye pacho ka. Dibed ni koro otiyo nikech kinde ka kinde inyisowaga ni judiciary is independent. Kamano Sharon, kinyalo paro maber achiel kuom gik manotigo mondo owuo marach kata owuo mok kare ne ker mokadho President Uhuru Kenyatta en tamruok mare mar ndiko jong'ad bura mag Court of Appeal auchiel. To kendo gima nyaka wang'e en ni kata mana wach mar ndiko jong'ad bura no ne en gima ne owach e pend chike kendo kata mana doho no noseng'ado ni tamruok ndikogi ne en gino marach kendo en gino ma doho odagi. To kani neno gima ne otimre ka ker mar Kenya sani President Uhuru Kenyatta nokawo telo. To achiel kuom gik manotimo en ni nomiye katiba kendo nomiye pend chike kendo pend chike go gin adek. The original copies of the Constitution of Kenya gin adek. Achiel kuom gi en mano mabedo Office of the President, moro bedo Office of the Chief Justice. To achiel kuom gik mane ker mar piny nowacho en ni oneno ni doho onego ng'ad bura e yo kako onego tim. Matene ni onge gima onego bed ni itimo ne doho, onge gima onego bed ni itimo ne doho mondo interfere gi ratiro margi mar ng'ado chik. Koro an kaka aneno mana ni yes, doho nyalo bedo ni are living to that obligation. But kawe mano tenge to doho obed ni president owacho kata president oyie kata odagi, doho onego bed ni luwo chike. Kata bed ni luwo chike no nyalo create gimiluongo ni inconvenience to the country. To gima nyaka jowinjo wang'e en ni chik nyaka lu kata bed ni luwo chik imiyo wainyre. For example, king'iyo wach finance bill gi finance act manyicho kaka doho nyicho ng'ado, ibo fwenyo ni seche moko inyalo wach ni king'ado provisions moko mag finance bill gi finance act, then serikal ok dhi yudo thuolo mar choko pesa kata serikal dhi hinyre. In fact seche moko iwacho ni doho kitimo kama ti idhi jojo moko. Lakini kaka our society is structured en ni gimoro amora mitimo nyaka tim kalure gi chike, nikech chike bo owacho ni inyalo luwo kata mana values and aspirations of the people. Kamano. Ang'ino bro bedo kwa loso kidieny ka kidieny nikech chenro go duto te nyakwara mgajwang be nyakwara manene wang jowi mari ni kanyo moko kuom chenro mabende doho osegeng'o negi moko kuom gi awach kata manani wacha kata manani ang'ina bro bedo kwa chaho gi mathoth ote magibe nani nokos chako donjo ka ten manani king'iyo gigi okila gigi duto te chenro makamagi nyaka kala e nyimod bura maduong' ma pacho kacha mabende jod bura bende mawachoga ni yes to chike makamagi kadho kosekadho to koro doho ge kendo ochako dino negi nikech aneno ka ging'eny mogik ang'ene mar maisha namba to kata mna wachaka nagi wach mabende osebedo kata mna ka mako dho ganda nono nikech mokwongo mabende doho nong'ado neno wach mar CAS mago jolub jotend migepe 50 par nyaka sanya koro mgajwang wantiere kod jotend migepe 22 tinyalo paro kane tend sirikand Kenya Kwanza bendo chako ndiko kende tich mago CAS kata mna jolub jotend migepe 50 doho no chako dino ang'ene wach makamano bende ochako mienjo kende yo machielo wabiro bedo kwa loso kotendre kod paro mabende nochiw mabende oganda dipenje ni dibed ni jolub jotend migepe gi idwa chaki ndiko kende tich ang'o mok timre. Ka wachako gi wach ndiko cabinet chief cabinet assistant secretaries. Yes. Jolup jolup ministers. Achiel kuom gik mane court ondiko kata court no consider en wach
ka in adier ni pend chike ma Kenya no provide for this. Nikech king'iyo judgment manondiki gi judges mag High Court, ne ging'iyo to giwacho ni it was not the intention. It was not the intention of the framers of the Constitution of Kenya to establish the position of CAS. Kendo king'iyo maber en ni Constitution no consider nyaka the financial implication ma keto offices gi ne dhi kelo. To gima neno ka serikal, nikech serikal to nigi ratiro mar timo dwache, provided ni dwache no en along luwo pend chike mag Kenya. Nikech achiel kuom CSS ma wang'eyo mane obedo selected, kendo achiel kuom joma ne dhiro kes ni ne en Mwaura. Mwaura nyichi uneno ko obedo appointed as the government spokesman. Matine ni omiye tich moro. An gima neno ka lure gi gima notimre no en ni kata mana president, the appointing authority, no neno ni gima doho no wacho ni en gima ratiro kendo en gima dier. Koro ng'eny CSS osechak manyo negi kuonde moko, kendo kuonde mimanyo negi go nyaka bed kalure gi katiba mar Kenya. To another thing ma ji nyaka ng'e en ni gimomiyo gimoro amora nyaka tim kalure gi pend chike en ni gimoro amora itimo gi dhano. Okay? Koro nikech itime gi dhano nyalo bedo gi paro moko chimo yo. Kendo dhano nyalo pingo weche nyalo pingo weche monego otim. For example, debed ni waonge katiba kata debed ni waonge pend chike, de president nyalo bira kawuono to wacho ni judge machal kama inogoli office. Kinyalo ng'iyo kaka ne Uganda ndalo moko notim, ndalo Milton Obote, judges moko kanong'ado bura moko lure gi kaka president ne dwaro. President ne nyalo biro to donje court to kaw judge no, mako judge no gilbete to thicho oko e court. Matene ni are chieng' no okoyie ni bedo jang'ad bura. To kiyie ne dhano tima gimora mora modwaro kako dwaro, to we are going to reach a society miluongo ni an ungovernable society. Koro chike ma wan go mag Kenya are for the purposes of governing our interactions and our relations, and it is very important for government mondo olu kaka chik dwaro, nikech chik en achiel kuom yore ma wa regulate go kaka dhano onego bed ni tiyo. Nikech wach mar jolup jotend migepe kata mana chief administrative secretaries bende ni wachako godo, nikech mano e blo ni wacho ni neno kang' mokwongo ma bende koro doho nochako kelo godo kata mana nochako loso godo lwasi makara hinya kaluwore kod kaka chik mar Kenya wacho. Nikech kineno kata mana positions 50 ma bende noket ne chief administrative secretaries makamagi, nowacho ni 27 kaluwore kod pen chike ma pachoka nokotimnegi kata mana public participation, nikech jod bura ka gin mana 22 tiwacho ni jolup jotend migepe gin 50. Nwaneno ka doho nothicho oko dwaro makamano mani dwe mar 7. Sani okil kata mana kaka waloso nitiere bill moro ma bende piny owacho biro godo mong'ere kaka National Government Administrative Law Amendment Bill, mano ma higane ma bende koro idwaro mar mondo mi okaw kar bill mantiere kata mana act chik mantiere magayo kaka chief administrative secretaries nego bende yiero, mano mar National Government Coordination Act. Dichal ka gima koro piny owacho luoro e tok pasia kendo dwaro mar mondo mi positions makamago oketi, nikech kaluwore kod bill ma bende koro ichwalo kod piny owacho ok oketi kata mana ni the number cap rate, the number mag CSS nego bed ni bedadi. Kamano asewinjo kendo aseneno bill ma olieki sani sama pod wawuoyo ni en gima olieki. To gima nyaka wang'e chike kata the Constitution of Kenya ineno ka wacho ni kik indik chief administrative secretary kik imigi tich kaka court nong'ado. It is the same law ma wacho ni parliament nigi
ratiro mar ndiko chike. Matiende ni ka parliament ondiko chike kendo ka parliament odhi mondiko ni chief administrative secretaries onego ndiki through another name mokelni to chikno odhi okadho. Chikno pod inyalo tere doho. Matiende ni chikno pod inyalo tere doho to test it whether it is consistent gi chik maduong' ma Constitution of Kenya 2010. Koro aneno ni parliament nigi ratiro mar kelo any legislation kendo parliament nigi ratiro mar medo kata mana the number of medo kata the number of constituencies kata medo the number of counties. En mana ni kagitimo kamano kata kagimedo number mag jomondik gi serikal kata mana numbers mag counties under the constitution tie gimiluongo ni a money bill. Matiende ni if a legislation kata chik mora mora moketi mokele bunge nigi financial implication on the Republic of Kenya, chikol owacho kako onego bedni iluwo. For example, the cabinet secretary for treasury should come to parliament or should present a report through the departmental committee on how legislation no inyalo tim. Okay? Koro aneno ka kalure gi neno na aneno ka parliament kata bunge nigi ratiro mar kelo kata lieko kata mana medo kata mana kelo wach CSS ni kendo en mana ni kagitimo kamano nyaka giluw chike kendo kata ka giluw chike ka act no odhiyo pass pod inyalo duoke doho. Pod inyalo mana duoke doho. Pod inyalo duoke doho ma thiche oko kendo. Nikech aneno ka sani koro piny owacho pod chwale to gima nyalo kata mana mako dhoja piny ni nango meni dwaro makamano idhiro nikech doho ka nosechunge to serikal ni owuon manyiso kaka nego be nigi tiyo gi pesa yo makare. Nikech kana neno kata mana osara mabende jolub jotend migepe madirom 50 ponono ni bill makamano oket chik. Omenda mathoth mabende gibiro bedo ka gikawo nikech jalub jotend migao mano jalub jatend migepe biro bedo kakao omenda mathoth kata kamana par ni nyakwara mgejwango weche mabende nitiere kanyo mabende ne TV ni kanyo chenro mabende doho ogengo manane sirikal Kenya Kwanza chenro mabende gintiere godo wantiere gi wendo machiel mabende osechopo Kevin Osido en bende biro bedo ka winjo pacha hinya kaluore kod dwaro mano mar chugo bill machielo mano masiro kete apis jolub jotend migepe e pacho kaka na chief administrative secretaries nikech kana neno kata mna osara mabende piny Kenya dwaro chulo jolub jotend migepe siling 765 180 mano e dwe ka dwe to mano king'iyo jolub jotend migepe madirom 50 e dwe achiel gin duto te gibiro bedo ka gikawo siling milion 40 to pani jolub jotend migepe mana kaka jod bura gin bende pod gintiere kod grants mabende miyo gi mortgages mag nyamburko gi mamoko te kinde mamago timore jachulo sur mano an in gi welo mabende wantiere godo ema bende pod wahinyore koro jopiny otim nango nikech bura makamano to koro kata na bill makamano to nosechwal e nyim od bura mano National Government Administrative Law Amendment Bill. Gisanya koro mgajwang na nyisi nantiere gi wela reyo antiere gi Brian Onyango Kil mabende asebedo kaloso godo bende Kevin Osido hotudre kodwa gi sani jalo nyiweche mag telo. Kevin aroki ni machiegni. Ero kamano. Iwacho gani better late than never. Kamano kaka. Kamano pencho. Yeni samoro Kenya ka gik moko timre mang'eny. To samoro koro kaka jo Kenya wacho gani gik moko weche ng'eny to sae matin. Koro nyaka wabende wakasra kasa. Nikech mane machimoro Nyasaye no penjwa ni to in nitime ang'o kata ni wache ang'o. Kamano. Ero kamano ahinya machiegni yudo kwa dhi nyime gi tuwa kata kamano ok wasedhi mabor ahinya. Waloso kaluwore kod dwaro mago mag doho ahinya buche mabende doho bende gisani osegeng'o mabende sirikal Kenya Kwanza osebedo kadhiro. Mana penjo Kil Brian bende paro ni doho omako sirikal Kenya Kwanza Mafuanda. Doho tiyo maber. Kendo kawaluwo weche mag kako viripo bed ni sirikal tiyo wantie gi gigo ma waluongo ni 3 arms of government tienge adek moripo bed ni sirikal tiyo godo wantiere gi executive manyiso ni ene bad sirikal ma timo gik moko execute or implement programs kata projects moripo bed ni sirikal timo wantiere gi bunge kata legislature kama nitiere chike wa ma milose
to bende kanyo be ma watime weche mag budget kata weche mag oversight kaka sirikal oripo bed ni tiyo. Ae wantiere kod judiciary kata ma waluongo ni doho. To gima katiba marwa wacho en ni tienge adek gi gin dependent, manyiso ni achiel kachiel tudore gi moro. To bang'e kanyo to bende gin independent, manyiso ni ok oripo bed ni kaka moro tiyo nywando kata ketho kaka moro oripo bed ni tiyo, kendo chwalo kaka oripo bed ni kony ma jopiny oripo bed ni yude. Omiyo ka waneno kaka doho tiyo tije. To gima timore en ni sirikal ma waluongo ni executive chande to dwa ni mondo tiji agoge, thuon, impunity, disregard of rule of law. Manyiso ni gigi wang'e ni timo kama, unun ng'ama koro dang' utamwa ni kik watimgi. Ting'e ni mani timo with disregard to the rule of law ma wacho cha. Ni ok ging'eyo ni wantiere gi tienge adek mag sirikal moripo bed ni siro kaka sirikal tiyo. Omiyo gigo ma waneno ka doho duoko chien kata ka doho tamore, gin gigo ma samoro kosetimnegi gima waluongo ni PE, political economic analysis. To samoro jogo madhi mbele doho miluongo ni petitioners, jogo matamre gigo ma samoro gik ma sirikal timo hinyo jopiny. Koro ging'iyo ni to ere kaka gigi nyalo gero Kenya kata nyalo ketho dwaro mar ja Kenya. Emomiyo koro doho bende penjore ni kaluwore gi gigo mosekelnwa ka, to wakili be bro nyisowa kama ne kaka itimo ga e doho kacha. To ging'iyo ni ere go analysis maber madang' kony godo kaka oripo bed ni sirikal tiyo. To kaka na wacho en ni sirikal mar Kenya Kwanza to kete thuon moro ni wan e sirikal, koro gigi nyaka watima tima. To kigeyo ni nitiere bad sirikal moro miluongo ni doho kata judiciary ma okang' no yie ni gik moko timore kaka timore. Omiyo an amor kaka gik moko dhi. Nitie weche mang'eny ma sirikal ma doho osetamre ni mondo sirikal otimi. To king'iyo kaka gik moko dhi, to sirikal temo mondo kale tok katiba kata tok chik mar mondo gifikisha dwaro moko ma bende doho propose kata legislative proposals. Achiel kuom gi en wach mar jolup jotend migepe mago chief administrative secretaries. Mano waneno ka doho no chungo mowacho ni dwaro makamano ok oluwore kod chik. Ahinya ka nagiketo namba 50 mago mag jolup jotend migepe. 27 kuom gi wacho ni it was excess, no public participation notim. Sande winjo ni nitiere bill moro ma bende kendo chako chuo gi piny owacho. Mano mar dwaro ndiko jolup jotend migepe kendo e tich. To ing'e ni mano en gima nyalo luongo gi dho ngere ni exercise in futility. Nikech king'iyo bill no kata gombo mar loko chik moseket mbele bunge marwa, en gima nyalo luongo ni legalizing an illegality. Manyiso ni itiyo gi yo mar sheria mondo iket gima onge sheria mondo bedi. Kech mokwongo king'i katiba marwa, to position miluongo ni chief administrative secretary, it is unconstitutional. Emomiyo doho no wacho ni gimowacho ni to mokwongo onge katiba. Kech katiba kanyo ema wantiere gi tienge mopogore opogore manyiso wa kaka oripo bed ni sirikal iriembo. Wan gi chapter ma wacho no weche mag executive, pani en chapter 98. Ae wan gi chapter ma wacho no wache legislature, kaka iyiero jobunge, kaka bunge tiyo, article 89. Madhi nyaka 92 kucha. Ae wantiere gi chapter ma bende nyiso kaka doho oripo bed ni tiyo, manyiso ni judiciary. Ae bang'e to wantiere gi chapters mopogore opogore ma bende siro kaka tienge adek gi oripo bed ni tiyo. To king'iyo chapter article mar executive, onge kamoluonge gimiluongo ni cabinet administrative secretary. Mak mana ni king'iyo kaka katiba owacho ni president marwa, jatelo mar piny nyalo tiyo. To wach ni at any given time, rais nyalo yiero jogo ma oparo ni nyalo konye e chopo tiyo maber kaka ne ochano no dwani mondo ti. Manyiso ni at any given time the president can put in place mechanisms to ensure implementation of government programs. Ingeni implementation kanyo bende makelo kora na paro nikech kata mana kineno jolup jotend migepe ma bende nochuo kinde kama bende moko kuom gi bende wang'e wuok e gwenge magwa makaluo. Ng'ato nyalo penjo ni is it awarding acronyms koso en dwaro mar ketho pesa nikech kata mana kwaneno kaka gope bende othung'o oganda ma pacho kainde gi sani nikech osara mana kana na nyisi okil Brian waziri ka jolup jotend migepe madirom 50 osara dwe ka dwe gibro bedo ka giyudo siling $40 million
mano kiriwo kwan gi duto te pok ing'iyo packs ma bende gibiro bedo ka giyudo allowances gi mamoko mane mene japiny nyalo bedo ka penjore ni sirikand Kenya Kwanza ni bende en gi dwaro mano mar raia koso nang'o nikech mane penjo maduong' kata mana sani bed ni iwacho ni inyalo tere inyalo ka chik makamano nikech wang'i ni bunge kata to jotend Kenya jo od bura ma Kenya Kwanza emba gintiere gi kwan kamano kalure gi kaka sirikal ma wan go sani osebedo ka tiyo kendo gigo ma waseneno ka sirikal timo an kalure gi pacha taneno ka ntie gimiluongo ni public interest deficiency matene ni sirikal timo gigo modwaro kapok ong'iyo gigo ma japiny onego bedni dwani omi sirikal ma Kenya kalure gi article 10 of the constitution onego ong'i achiel kuom values monego sirikal onego bedni consider kotimo gimoro amora including ko okelo kata policies kata kokelo kata positions achiel kuom gik mo onego otim and the interest of the public and the interest of good governance kendo jalony mar good governance so nyalo bokono but gima ng'eyo ni good governance demands ni you make prudent use of financial resources. For example, the CASS the biro timo e serikal ni already itimo gi PS gi minister kata gi directors mag departments mag serikal to onge tiende mondo wachako med $1,50,000 kata $1,40,000 every single month ni wa create jobs. Creation of jobs king'iyo the pedagogy of job creation in government kata loso chenro mag tich e serikal oko mean ni onegi ilose at a high level. In fact, good governance demands ni kantie thuolo minyalo keti thuolo gi oket gi e kuonde matindo. For example, the government should invest in industry mondo the youths oyud tije. The government should invest in production mondo mine oyud tije kata nyiri boyud tije kata mana ya wuoi. Koro an kipacha aneno ka serikal ni is suffering from two deficiencies. The first one is public interest deficiency. The second thing is just a deficiency of proper legal advice. Nikech kantie advice motegno minyalo mi serikal en ni wach CASS ni court nosete choko kaka osiep nosewacho ni you are fighting a losing battle. Matine ni ikelo gino ma doho nosedagi kasi imofe itimone panel beating kasi chaki kele kendo makoro wasenga nikech onge ni ng'ato mayihie jal mayihie ma bende chiwo ne jatend piny paro kotenre kod weche mag chike tena Attorney General mapachoka kamano kisomo article 157 of the Constitution of Kenya o create the position of the Attorney General kendo wan kichike wan kaka okinde the head the titular head of the bar, the head of lawyers, and lawyer number 1, and Attorney General. To Attorney General, kisomo article 157.3, to watch qualification of Attorney General. Kendo achiel kum qualification. In fact, Attorney General qualification ne okonde ikini nyakobedi gi degree, nyakobedi gi akina ngo experience. Katibo ndiko ni mondibed Attorney General onegi bed qualified to be the Chief Justice. Mano nyisi nango, mano nyisi ni mondi bed Attorney General onego bed ni inyalo ng'ado bura, inyalo bedo gi thuolo mar ng'ado bura. Matini ni onego bed ni iparo, onego bed ni ing'e chik, kendo onego bed ni you study the society in a manner to enable you lead the judicial arm. To gima nyaka kon jo Kenya nikech kata mana Attorney General en colleague na. Kendo en kaka nigi number mar admission embe nigi number to achiel kuom ingeni Attorney General tije en advise the government or advise the president to tijwa kaka lawyer kaka ukil
antija en nyisi ni mae kaka katiba wacho kendo mae gimonego itim kidwa ni odhi kalure gi katiba. Lakini oken tija kaka lawyer kata tija kaka ukil mondo achunigo akawi tadiye buomba ta adiyi gi advice mami. Manene legal advisor kusekoni to koro kiamua ni itime kiamua no kitime to mano wachni. Koro mano be nyalo bedo another problem. Okawacho ni attorney general masani ok advice president. Hapa ni advice to gima nyalo bedo ni ok timre en ni the recipient of the advice okete tim kata ok winji odino ite. Koro hapa ni Senator Sifuna mano wacho ni ka ololo opong'o iti tapata chiel maliet monego beni imi tichako winjo wach. Makoro akeno Osido wasenga nikech wach CAS ni iwacho gi dhongere ni it's a thorn in the flesh. Kalure kod bill mabende kendo chako liek kendo mano mar duoko kata mana jolib joten migepe etelo. Wasenga jal michione chik michione paro koso wasenga. Shida mantie kae oken kata mana ni wasenga. Shida en ni wan gi ji ariyo ma ok winj wach. To wach ma wawacho ni en wach mar katiba. Ok ni wach ma jo Kenya wacho. En wach ma jo Kenya wache, but giwache gi teko mar katiba. Mokwongo en niya. Ni CAS, mago gin migepe kata positions ma onge e katiba. To kisomo chik ma olieki kata proposed amendment bill mar National Government Coordination no wacho ni CAS kande gidhi report to ng'amilongo ni attorney general. Kuri nyalo penjiri niya, ni to cabinet administrative secretary ere kaka en odhi report to AG to ng'at moripo bed ni o assist milongo ni cabinet secretary to report ne rais. Emomiyo kacha e wacho ni position no en gima onge nikech ing'e ni the moment miwacho ni dwa create position kata dwa touch gima waluongo ni executive cha nyaka iter jo Kenya e referendum. To nikech jo serikal oseng'eyo ni jo Kenya bisani kura mora mimigi ok gibi participate be ok gidwa nikech chike machando jo Kenya ng'eny kabisa kendo none of them en mar creating positions ne ji. Ging'e ni nikech court nosewacho ni gimukelo nwani must have a legal backing masani onge. To legal backing no emomiyo koro gikete sheria moro ni waluonge National Government Coordination Amendment Bill ai bang'e waket jok maluongo ni cabinet administrative secretaries gi iye kacha ai watere e bunge. Ting'e ni problem ma wantiere godo en ni kotere e bunge kacha jatend piny dhi seyo gi makadhe nikech jogi waseneno ka gin ng'eny gi ok obadho gi kech be osenyiswa ni gin kata siling 500 kopognegi to gikawa to gikadho gik moko kata gik moko mapok gisomo. To nikech wane magigonwa simo to wanyiso gi ni gino kik ugoye yes nikech ok en ki katiba. But problem en ni bang'e to gisere kucha to gipitisha gi. Namba 2 en ni court nowacho nwa ni bendu keto gi ji 50 to public participation masharo ni sewacho cha nodwaro mana ji 23. Ting'e ni bill magiloso ni ok oketo cap mar rais gi namba monyalo keto. Emomiyo koro ji 27 ka gimedo nikech rais marwa kata jatend piny Mheshimiwa William Ruto nigi ji mang'eny kabisa mano chung'e ticket mar UDA. To nikech ng'eny gi bende wantiere gosiepe moko bende yo kaluo koni mabisani kata giwinjowa gibende ne gichung'e kura to nikech weche moko ma jo Kenya jalunga ni 1 2 3 some 1 2 3 things ok noyiergi to ne gichung'e UDA. Koro nyaka manyne gi positions nikech jatend piny en ng'at ma politically futuristic en ong'iyo mbele. To penjre ni to kochopo 2027 ma dhi Homa Bay kacha ng'ano manyalo konya seyo jokura. Okay, en Dr. Evans Kidero for example. To Kidero ni koro chiemoro kagone sima nyise ni konya mobilize nikech Kidero be nene gi capacity mar financing and proper political campaign to en gi pesa moromo nyiewo ji madwa ni mondo nyiew mondo go kura. To bo wacho to jatelo ne wan kodi mokalo cha to niwe yawe gi dhoga kama. Omiyo jatelo mar piny nyaka obe oket hakikisho nitiere tienge manyako oket mo make sure ni there will be no excuse. Ting'e ni en kata wacho wach mar legal advisor miluongo ni Attorney General President sani nyisogi ni an na miyo utich to jok manodagi miyo utich ne en doho.
Koro an excuse mar koso mi utich kikupenja. However, nitiere mechanisms mabende waketo in place koro amendment bill mitimoni. Omiyo ok en gima dhi konyo jo Kenya. Nikech ing'eyo Sharon bende ni jatelo marwa mar piny ni mose chung'e mbele media koloso gi mawaziri monyiso gi ni king'e ni ang'e mang'eny moloyi e migawo mari to nitiere shida. Manyiso ni samoro bende as Brian is talking about deficiencies, adwa ni monda kwae mundu yiena monda med moro miluongo ni intellectual deficiency. Koro gin deficiency adek. Koro gin adek. Manyiso ni intellectually samoro president nyiso wa ni jok maketo mbele kaka jotelo mag migepe miluongo ni cabinet secretaries deficiency malo kae samoro tin. Nikech jogi be ang'eyo mang'eny e migawo magichung' negi. Koro adwa ni monda migi jomoko manyalo konyogi disregarding the principal secretaries. Nikech ing'e ni gimoro mabe pok walose ka en gimiluongo ni Public Service Commission structure. Mabe court no lose. To PSC no wacho ni waonge gi mechanism kata mana mar chulo osara ng'amiluongo ni Cabinet Administrative Secretary. Ang' wakete level mane. Nikech penjo mana penjo ni koro siling million 40 ma bende koro dwa chule jolub joten migepe gi dwe ka dwe bowuok kanye kaka na omenda mar NGCDF pok ochwala. Niwinjo kanyo ka jatend migawo mochung' ne weche mag omenda Ndung'u. Bende wacho ni kata mno omenda magichulo sara tema onge karang'o mok timre. Koko kamano we wanwa riti wacho ni waket wang'wa itwa be ni oko kach. Wane ni bill makama kapo nono ne okadhe kaka chik nikech onge ni kwan jod bura to thoth gi ntie kacha mago ma Kenya Kwanza manyalo bedo ni siro dwaro makamano. Ponono no ka de doho okile gene ne ka gibro bedo ka gitemango. Kopogre gi mano jumani chieng' tarik 4 gi chieng' tarik 5 mano mar jumani bende waneno kendo ka doho ochako chungo moko kuom chenro mago mag Kenya Kwanza. Chieng' tarik 4 dwaro mano mar privatization mag parastatals apaga chiela e lwet ji giwegi. Waneno ka duond bura mar ODM nodhi manyaka sani kokadho iro kamalo kamargi awele. Ochung gi doho hibro bedi kiwinje mano higa mabiro. Kopogre gi mano chieng' tarik 5 mana bang' odiochieng' achiel wach mar maisha kada bende pod doho oramo ni okotenre kod pende chike mapacho ka mano bang' Katiba Institute nodhi odonjo negi e doho. Wadhi bedo kwa lose weche makamagi nikech chal ka gima sirikal Kenya Kwanza ni gibiro gi nyinge mamoko mabende regime mano mar Uhuru Kenyatta doho ne buono mano mar chike makamago kik kete tim. Gima moko obro bedo kwa lose mano bang' yweyo matin kik dhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusota. Hebu nishow your process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Ukitaka usistruggle January, anza kujipanga mapema Jinyime vitu fulani sahi na ukat cost ya vitu unnecessary. Uone vile January utakuwa kwa mafuta wengine wakiteseka. Sahi ni kufanya vitu na mpango. Sio kama kitambo venye responsibilities zilikuwa kiasi ama madozi zilikuwa zinaingia mfululizo zii. Sahi kuna vile lazima ukuwe mjanja ndio uondoke stress. Jipange sawa sawa. Dial *811*415# to get Jipange sawa sawa.
Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Yes. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Okay. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Ohala Gimwando, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and life, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Chiegni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi night wakelo go ticha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo Lungani Kolo con instrumental Kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi night, ticha beach ka ticha beach, sang'wen otieno. Ne korom gajwang dakika napaga dek tok sangwen marukinyi machiegni meno kang marariyo e twak e chenro mar mbaka oromo kiny makawuono ineno thor wach e wang jowi mari wago mbaka ahinya kaluwore kod dwaro mano mar sirikal mar Kenya Kwanza mabende doho osebedo kageng'o moko kuom osebedo ka oronwa ote lai mago te machoka rede ka 600 mbui mar Facebook, YouTube, Citizen Digital bende yudowa achiel kachiel yorno paro wabiro bedo kwa somogi kinyal kutina moko kuom ote mabende neno sedonjo ote thoth mamoko mabende nyalo somo kwa dhi nyime gi chenro makama nitiere kanyo engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni courts nokuongo bedo under Ruto captivity iwacho ni sani eka gichiew giyudo kata yo Kenya ochomgo Golgotha iwacho ni kamano gure Yesu magitimo sani en mana damage control gitemo wuokie blames mabiro banka Ruto osekawo economy monego kaito oiko choth erokamana inyamano ote marikanyo ote machiel mabeda nyalo somo en Ruth Nyathi Ochieng iwacho ni Doho osebedo katemo dwach sirikal lakini sani waneno ka gitemo chiwo ng'eto makare shida en mana ni gigo ma affect jodoho directly gitemo kedogo to ka gineno mahinyo mwananchi wa kawaida to ging'ado ang'aya nobody is above the law Doho onego
rido kanda maonge dewo wang'. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote mamoko wabiro bedo kwa somo. Wakilin ka ineno ka janeno maro wacho ni sani doho uchiwo ng'eto makamano nikech ka uchumi osepodho to doho bende kik se wach makamano. Kaka okil di wach nang'o? Doho to tij doho to nyaka tim. Kendo okwabeling. Obed ni gik moko dhi matek to wamong'o. Wach kata ni seche moko de wach CSS ni mamorgo. Seche moko de bed ni jomo ondiki e position mar CSS gi. De gin jogo ma jopiny ohero. Kendo gin jok ma jopiny omorgo. Doho gi wan kaka jorit chik okwabeling. Kata bed ni gino moro kata ok moro. To achiel kuom jawinjo wacho ni jawinjo gi janeno wacho ni ma bobedo abeda kaka excuse matene ni chieng' moro serikal mar Ruto bo wacho ni ing'eni nadwa tiyonu kendo nadwa tiyonu maber to nuneno kaka doho no meya koro katiyo koro agombo tam mar ariyo. Koro nyaka wang'e ni at the end of the day ka in ja Kenya ma nyalo winjo excuse machalo kamano to mano wachni nikech ing'eni imbe in gi ratiro mar winjo excuse machalo kamano to ananeno ni weche wanyalo timo kendo serikal inyalo ta nitie yore minyalo ta serikal e yo maber kendo yo maluwo chike kendo yo makata kotere doho nikech ing'eni doho article 23 gi 22 of the constitution wacho ni ng'ata in fact in the former constitution nyaka nibed ni provision mar katiba no inyi directly ko kinyalo dhi e court to sani katiba manyien wacho ni ng'ata so long as in ja Kenya oyieni dhi e court mondo ipinge matende ni anyalo dhi kata dala wako kwanyo kacha to aromo gi dayo moro kata jaduong' moro moti to jaduong' no neno ni wach CSS ni chwanye katiba oyiene dhi kata chwalo gine court to gima nyaka wang'e en ni kitimo gimoro amora ma kalure gi katiba to doho ok bi thicho oko nikech weche mang'eny osetere court. In fact sani king'iyo registry mar court Nairobi kende the constitutional petitions mosechwale court employment court sani ringo mana 600 to constitutional court koro dhi kadho mana 2,000. To ng'enygi about 60% are against the government or government agencies. To I think about 40%, only 40 of the 60% ema doho thicho oko. Koro matene ni nitie about 60 or 70% of cases mochwale e od bura e court mondo gigo ma serikal otimo thicho oko lakini doho ok othicho oko nikech ang'o nikech serikal kata agencies mag government notimo gino ma chik dwaro matene ni kitimo gino kalure gi kaka chik dwaro kata kochwale e court kata kochwale otere e court court nyalo duogo mawach ni wang'ni taneno ka serikal notimo kaka idwaro kasi thicho ng'amotero case no e court emithicho oko serikal ok thicho oko. Mamoko mabeda dwaro mar mondo mi walu kapok sa ong'adwa nikech aneno ka dakika na 18 tok sa 4 wang'ane mamoko kopogre kata mana gi wach jolub jotend migepe mabende nwalose jumani nwaneno chenro mar maisha kada kanyakla kod parastatals 11 manego bedni niketo e bwo lwet ji giwegi bede doho nochako chungo bura makamano kata kamano pok ong'ade gi doho ibro bed king'ade moko kuom gi aneno kanyo ibro bed king'ado mano dwe mabiro en mana ni maisha kada ni to chal ka gima noseng'ade nikech maisha kada ni naneno kanyo ka no wach ni naonge public participation nokochok pach jopiny naneno ka Justice John Chigiti nonyiso piny owacho nochiwne gi siema mar mondo mi kik gidhi mbele gi wach registration gi golo cards mago mag maisha namba to maisha namba ni naneno ka sirikande Kenya Kwanza noketo ne gitenge omenda mar siling bilion 1 chal ka gima omenda mar chwalo moko kuom chenro moko winjore to nitiere to makoro idwa meja piny to dakane. Omiyo Sharon samoro wacho ga ni priority mar serikal mar Kenya Kwanza. Yani priority chato iwacho nang'o yani gik ma gidwa timo mokwongo kichako gi gima
gima chuno ni nyaka tim mokwongo samoro en itime yo moko winjore koro gin samoro ging'iye from a perspective mar loso pesa nikech cards gi bende king'iyo gi mokwongo card en gima ochuno ni nyaka ibedgo to kwa wacho cards to for example nyalo wacho gimiluongo ni national identification card ID mar ng'ato en gima nyaka ibedgo kisechopo higni 18 nikech en card mabiro konyi yudo tich kata sama idwa dhi timo thieth mar NHIF kata sama idwa dhi timo chiwo pesa kata M-Pesa kata golo pesa nyaka penji identification card mari koro ng'iyo kech government be samoro bet piny to ging'iyo ni eke sources ma wanyalo yudo godo pesa to king'iyo yo ma ging'ado godo pachgi kata ka gidwa ni mondo gitim godo gigi to mana kaka doho osewacho ni choko pach jopiny ok notim to kata ka notime to ok notime e yo makare to nikech magi gin gik miluongo ni public interest nikech ID mar ng'ato kosetimo class 12 osetimo penj koro ichako penje ni sechopo 18 dhi mondo ikaw ID to ka koro sirikal dwa ni mondo ket nyaka gik moko ma samoro ok ochuno ni japiny nyaka chiw digital information nyaka doho ang' donje wacho namba 2 en tendering process ng'ano madhi bedo kachapisha maisha card gi to ere kaka idwa achieve procurement process mar chopo e ng'atno midwa miyo tendane magi gigi tema kaka ne wawacho mokwongo ka ng'ato dhi e court as a petitioner ni this stop gimoro to nitiere information mibe nyaka ibedgo ma en information mimiyo kinde madhi konyi seyo wachni e mbele judges kata justices kande to kochopo kuma evidence mari kata information ma intiere godo bende ok kony gi mar mondo gine against gima government legal advisors bende wacho to samoro nyalo bedo ni in gi point maber to king'iyo kaka sirikal dwani mondo ochop implementation programs mare to gik ma ginyiso jodoho gin gigo mawinjore omiyo king'iyo gik moko kaka maisha card gi kata king'iyo nikech mabe ok en gima nyien ne wan gi gimoro miluongo ni huduma namba winjo wachno to magi gina gik moko te maka sirikal ng'iyo to penjore ni to priority mar sirikal en mane against expenses ma wadhi income to parne namba bende nitiyo gi omenda mathoth osuru ma bende jopiny golo to nochunge to chal ka gima nyinge makoro lokne kowuok huduma namba sani en maisha card to nikech king'iyo programs ma government timo kech koro sirikal mar Kenya Kwanza wacho ni ma is a one stop shop en card maka ingo to konyi yudo gik moko te mak mana ni koro weche mag choko pach jopiny kech pok idhir jo Kenya mi penjo gi ni to ka wami NHIF card wami NSSF card wami ID card wami driving license card wami yango card akiani help cha bimi yoga cards angwa pento ja Kenya no nyisi ni anan gi shida ufuko na this malich ma card 18 gi ok nyal rome mano be ok no penjo jo Kenya ipenjo ja Kenya ni to ini gi shida mar chiwo ID mar kidhi golo pesa ni mar MP kidhi golo pesa e omenda ni mar M-Pesa aongego omiyo samoro sirikal kaka ochiwo programs ne onyalo bedo gi maber nikech kinyo weche mag arita mar piny kata security to nitiere a lot of immigrants jogo mokoripo bed nitie Kenya kae magine e pinywa mar Kenya to gin registered to gine jogo ma samoro bet piny kaka jogo maluongo ni terrorists kata violent extremist groups jogo machano kaka ginyalo hinyo ngima mar jo Kenya odwa ni mondo los bomb blow everywhere to magi jok mane the objective ne ni ka wan gi card to en card ma sami dhi register to koro details ni kamora mora ma jatich mar arita mar piny mar Kenya nitiere obed Busia obed Namanga obed Somalia Mandera kodi adia computer ni pap to neno Kevin Osido ID number nen kanye odak kanye odak winjo magi nikech kalure katiba institute karamna ko pogrege kao patch jopiny mano public participation ngecho ni weche mutendre kod data protection nikech kare prade kod achiel mano mar katiba bende nitiere wache mutendre kod data protection act ngecho ni kakoro kuom ranyisi kaka wacho na pisa moro kan nitiere Busia to koya wayani to dendo ne Osido maka kanitiere yes to mano timore nikech piny mar Kenya focus strengthen the Data Protection Act. Ingeni one get a lot of digital information kata data mar japiny mikao irregularly. In this amore siptal tidwa ni mondo kaw what is your father's name ID number mare nango samori kete e computer. Kia gidhi kaw ngamiluongo ni next of kin ID number mare nango tingeni next of kin tok mi thuolo mar mondi goch ne ipenje ni Sharon ingeni antie kae ta apply tich moro kato gidoro next of kin
anga keti ena jiminde kandike form to bange to samora timo gimoro marach to Sharon, who is my next of kin, emakuri luongo kaka witness. Samora nego ng'ato kaka nek moko ma waseneno katimre kuondegi. To anda se nyaka cross gi ndege adhi nyaka Dubai kata Qatar. Koro ka ging'iyo file mara gimoluongo data mar Kevin Osido to ging'iyo ni ng'ani no wuok Kenya but wan gi Sharon ong'ayo who is the next of kin. Koro Sharon ema gidhi to gimako. Ni ne manyaki produce. Koro emomiyo owacho ni consent mar ng'ato. Emomiyo kata wan ng'at moro ma beni luongo ni data matinde wacho ni wan ok nyal go picha ti post online nyaka ikaw consent mar ji. What is the person? Commissioner. Data commissioner. Iwinjo nikech wan gi data mang'eny ma bende sirikal kawo kata wakawo to watiyo godo e yo marach. Omiyo en kwayo maber but kaka sirikal implemente emiwacho ni ok ni kawo pach jo Kenya. But king'iyo the pros and cons, to the pros are more in terms of securing the nation. Manyiso ni arita mar piny dhi bedo maber, but kaka sirikal dwa ni mondo implemente, idwa ni mondo time e yo ma hinyo japiny as opposed to kaka ber ma japiny nyalo yudo godo, especially based on resources. En mana gino maro ni piny owacho ok bi luoro kendo kaka gitemo gi wach mar jolup jotend migepe ni wach mar maisha kada. No ka ging'e ni pesa dhi wuoke to gidhi luoro. Itoni ka pesa nyalo wuoke kata kamano we waket wang'wa nikech wach mar maisha kada ni. Bende doho koro nochungo mano chieng' tarik 5 mano mar dwe mar 12 ni mana nyocha nikech kawuono en chieng' tarik 7. Kopogre gi mano walusone ko tenre kod parastatals kembe 11 mag piny owacho ma bende koro piny owacho nacho ni dwaro keto e lwet ji giwegi. Neno ka duonde bura mar ODM noseringe doho nochungo dwaro makamana. Kiani bende isedonje mbui Brian, iseneno tipo moro mar KCC ponono ni kokete lwet ji giwegi. Neno mana cyber cafe, kiani hotel bande. Wachina deoche. Kamano, ingini kalure gi pend chike mantie. Wan gi legislation moro miluongo ni Privatization Act. In fact, wan nyaka gi authority miluongo ni Privatization Authority. Matene ni kambi mora mar serikal inyalo kete the hands of a private individual. Kendo in the same breath wan gi gimiluongo ni nationalization. There's a legislation on nationalization. Matene ni kata mana private farms inyalo loki mabed kembe mi bedo control gi Kenya. Achiel kuom kembe ma waseneno ko ka was a private farm to kendo koro sani en public and National Bank of Kenya. Kata Kenya Commercial Bank. Kenya Commercial Bank was initially fully government owned, but it is now a private entity. But National Bank was previously a private entity. Koro aneno ka ntie gigo ma foster the national heritage of Kenya. Kendo king'iyo petition ma ochwal gi chama mar ODM, ibo fwenyo ni achiel kuom gik ma giwacho kanyo en ni ntie gik moko onego bed ni imulo kata ntie gik moko onego bed ni itima privatization kaka idwaro. For example, the Kenyatta International Conference Center and how iconic it is to the heritage of this country. Achiel kuom gik ma gidwaro privatize en the new KCC. Kendo new KCC ni ose survive kendo it has taken so much public interest, and I think it is the only company ma deal gi chak mar serikal. Nikech ng'eny gi gin it is an institution run by private individuals. To daher mondo anyis jowinjowa gi joneno ni case mochwal gi jo ODM no poko ng'ad fully. But gimotim en ni kidhi ga court ti wacho ni adwa challenge this action to oyieni dhi e court mondo wach ni kapok court owinja kata kapok court owinjo gima nyawadwa bo wacho, wadwa ni stop this function nikech kodhi mbele to kata case makelo e court ni bo beda ka gima en walo. Matene iluongo ni conservatory order. So whenever you bring a petition in court, you can ask for conservatory order mondo gima idhi fulo serikal e doho mondo kik tim. To kawang'iyo kaka ne President Ruto dwa implement wach privatization, and in fact probably that is why en gima nyalo dhi mbele kendo doho nyalo thiche oko en mana wach good governance gi public participation. Kendo daher mondo akon jowinjowa gi joneno ni
ni public participation ok en option nikech serikal no ki bete position mar president itiyo gi okiti gi pesa ni kendo okiti gi mano kodu ondike tich pesa bende jopinye mamiyi osuru gimoro amora masani president gi minister tiyogo kata obed ni odwa dhi mane holiday kata odwa dhi kanye kata odwa dhi rwakre gimoro amora motimo itiyo gi pesa jopiny emomiyo article 10 wacho ni public participation in fact iwacho ni citizen participation citizen participation matine ni gini you are contributing towards it matine ni chalo ka gima ng'ato ting'oni pesa ni ka ng'ato ting'oni pesa ni onego penji kapok otiyogo mawinjire kata ka bed ni miye ratiro mar tiyogo onego bed ni kapok otiyogo in a particular manner openji koro public participation was very important kendo an datie serikal da kono serikal ni proposal mar privatization of these farms nonego ket ne jopiny mondo jopiny olieki wach ni organization mane kata kambi mane mineno ka onego bed ni itero ne private entity nikech privatization no be ogima ber gima ji okia ni ogima ber seche moko nikech seche moko nitie organizations moko ma kiwe nitie functions ma kiwe serikal ema tiyogo so there will be no competition kendo there will be no the government will thrive on its own. Nikech mane penjo mabin nantiere godo nikech ramna kineno kembe 11 moko kuom gi nyako rom ga jong sebedo kisome wang jowi mari kanyo moko kuom gi ok osebedo ramna ka temo makare e ohala higni koro ng'at nyalo penjo ni ero public participation no kotim pono no ni public participation no tim ber mane ma bende nyalo wuok ahinya ka piny owacho ouso kembe maka magi Osido ber mane ma jopiny nyalo yudo ing'eni ber manyalo wuok to en gima nyalo luongo ni 50-50 nikech king'iyo kembe moko ma walose gi for example KLB Kenya Literature Bureau to inyalo penjore ni to with the changing environment kaka piny lokore kembe moko bende iyawo kendo gibende gitiyo tich mana machalo gi ma KLB nyalo tiyo no kaka kuro KICC en gima iluongo ni Kenyatta International Convention Center manyiso ni en kama buche madongo iyale kendo itime koro ber manyalo wuok en ni mokwongo wanyalo penjore ni to KICC mana oger 1973 kuonde ka ber mane mosebetie jo Kenya bedo gi KICC ang'ono ma waseyude maber ruok to ang'ono ma wadhi lose what is the value for money kobedo privatized against ka government okawe to an gima nyalo wacho kanyo Sharon en mana competition nikech king'iyo ka jatelo mar Kenya nigi hotel samoro gero kendo hotel moro maduong' moingo mar KICC to koro ka in president idwaro mogere mar rais moko kata mana e summit kanye mangitere biashara no ngiteri gi hotendi kech sane be kata kwa wuok kama wadhi kata mana Weston mabe osewachi ni en hotel moger ma en hotel mar jatelo mar Kenya to bende ogere kuma ndege ni bende kadhe to bende wapenjore nikech en hotel ma kwa ng'iyo weche mag Doho to nosega muk chon higni mang'eny mokalo mwapinyre ni to meetings adi kata buche adi mabiro kae tinde tadi kuom buche gi gin buche mag sirikal obed national government kata obed mar county government to mano data mabende waboyudo nikech gin gik mibawo e ginene e posta mar hotel kacha omiyo nitiere ber mang'eny manyalo wuok anaparo ni privatizing kata mana the idea mar privatization on some of these critical infrastructure mag Kenya dimiyowa rach mang'eny manyiso ni losses mang'eny madhi wuoki kech pok wapenjore for example Sharon ni king'iyo note pesa mar kalatas mar Kenya ka wan gi picha mar KICC koro penjo nyalo penjore ni to ka ang' wase privatize ma ng'ato loko rangi mar KICC monument mar jatelo president mokwongo mar Kenya cha be ogol kacha tinga maduong' obiro oywaye oko pod odhi bede pesa kacha structure mar KICC cha pod odhi bede pesa kose kendo sirikal dhi nyiswa ni by the way jakambi manonyiewo KICC owacho no kod waneno KICC no e pesa marwa to delaru to noselor koro ere cost what is the value for money e decisions moko ma sirikal kawo aparo ni samoro nitie gigo ma jogo ma antiere sirikal ong'eyo gi ber magiyude moloyo gik ma jo Kenya ong'eyo gi ber ma jo Kenya nyalo yude
e gigo magitimo. Omiyo emomiyo dware ni mondo wasisitiza kendo wajiw paro mar public participation. Mondo piny jo Kenya nito unuyie ni mondo waus KICC to a private investor. Imbi kaka public participation gi etemo. Samoro kana public participation no samoro bende kaka etemo bende eteme yo mahuyanga. Atime yo moro ma bro suit the interests of jogo madwa ni mondo us KICC, but history will have a register. Nitie jogo kaka koro sani wawache ni nitie jowinjo mang'eny mawinjo to giwacho ni Sharon gi wende mantiere studio ka to nowacho ni KICC kik bed privatized, but is based on many things. I'm sure ni kuma jotelo mantie sirikal kata migepe manende Brian wacho bed Kenya Privatization Act, the bureaus in charge, the ministry in charge, mine trade and industry, jogite nyaka jogo malungore ni by Kenya sell Kenya ka. Ereka pachgi e weche machalo kama kato bed mana jogo matimo, for instance Kenya Rice Millers mabe is another parastatal mabende gidwa ni mondo gi privatize koro dware ni out of the 11 wangi kaka na wacho what is the value for money. For rice millers maybe there are losses ni samoro jogo mapuro mchele ok yud benefit koro value for their money kato bedo ni serikal nyiewo mchele cha tok gine ka pesa giyudo e yo makare ok gine ka benefits kata mag training extension officers moripo bedni serikal oro negi kuonde magipidhe mchele ka timore e yo makare. Be samoro mchele ma e pinje maoko mabiro Kenya ka ng'eny kendo usre e yo moingo mchele miloso locally ka. Mano koro would be a better reason to privatize Kenya Rice Millers. But nitiere out of the 11 dore ni mondo wapire ni to koro ka serikal osemiyo wa para achielgi mage makonyo jo Kenya manyalo kata miyo wa opportunities kata mana mag yudo tich. Aye to wapenyere bende ni to ang'ono ma sirikal poko time e yo makare momiyo kembe kata migepe mopogore opogore gi are failing to meet their obligations. Wanwarit kaka dobro bedo kang'ado ka bende wang'eni duond bura mar ODM bende nosedonje doho ma bende doho bende ogeng'o wach makamano ka bende ng'eto hibro bedo king'ado bura makamano chieng' tarik 6 dwe mar 2 higa mabiro mano higa mar 2024 bang' okila mano mar ODM mong'ere kaka Jackson Awele nochopo e doho. Kok manya kwar mga ng'eni bende nitiere moko kuom kidienje mopogore opogore mane bedni walose ma bende doho osegeng'o chenro mago mag Kenya Kwanza. Yena mar mondo medhi account ma Migori atudra gi jafwambo marwa George Juma wang'eni romo mar lokruok mar kor lwasi to pod dhi nyime e piny mar Dubai e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono nitiere romo mano motedre kod pith manyasani ma bende dhi nyime e gwenge mag Migori. Juma kinyalo winja amusi ni misawa inyalo muna dhironwa TWAK kotendre kod chenro makamano. Erokamano Sharon na winji makare county ma Migori wachio makare ka bende nyaka samwa wuoye kata kama wuoyeni wantie katiegruok ma jopuonj kata mano ma Migori Teachers Training College kama bende kinde madakika machuok nitie romo bende kodhi chakre kendo romo bende okelo oganda wuok migepe mopogore opogore ma oting'o apisas go mag piny owacho mar county ma Migori riwruogno mar Daka mano mar Green Life kod ojende ma bende osebedo katimo wechego mag pur to enye kinde bende kontie lokruok mar kor lwasi e romo bende korigio ne TWAK dhi bedo to yore mage minyalo jiw wechego mag pur to enye kind rawere sama bende kontie lokruok mar kor lwasi kopo gi mano bende gidhi TWAK e weche mang'eyo ni nyaka sani wan gi romo mar COP28 matimore e pinyno mar Dubai ka bende gidwa ng'iyo ne to piny kae kata county ma Migori romo machal kod madhi nyime kochacha ere kaka bende inyalo kele piny kaka inyalo puonjo oganda e wechego mag lokruok mar kor lwasi to ahinya kaunti kod wechego mag pur to ahinya county ma Migori antie kod mokuonjo bende nyaka sani kolos romo machal kod mae ka ng'iyo ni to ang'o mokelo romo machal kod mae tang'o ma gigeno yudo e giko mar romo machal kod mae madhi kelo TWAK e kind migepe mopogore opogore. Adwa ni miya thuolo mondo ko ler ka otenende kodgi mar ng'iyo ni to ang'o maduong' momiyo gikelo romo machal kod mae. Adwa ni mondo akwonga chak kodi chori machiegni ka king'iyo ka adwa ni kuongi yangnwa nyingi ti ketnwa ler ni to romo ni thoro ni maduong' en mane. Aniluonga ni Peter Chuka atiyo gi program miluongo ni Daka oparo kawuono ni mondo wakele youths kanyakla gigoye mbaka gi county government mondo ere yore madang' wakony gigo. Agriculture provides miyo opportunity monyalo konyo go youth ma jopiny kae lakini pesa ma oketne agriculture e thoth departments mang'eny this sana kata kaso king'iyo lokruok mar alwora pia be
medo inye kabisa. Koro wawacho ni awa, wakelu youth kamora chiel, gigo TWAK gi jo county, gigo TWAK gi Department of Youth, gigo TWAK gi Department of Agriculture, giwuogi all this department, ging'iane niya, ere possible measures, ere possible ways my youth nyalo tap into, mondo migi team dongro, kendo gi upscale agricultural productions, matimre alwora makae. Iye kae, wan gi youths, mosetimo inventions mang'eny. Wan gi youth, nikech youth engama en inventive, youth engama neno mbele. Thoth youths ma wabiro go kawuono, nitiere gima gitimo e gweng'gi, nitiere gima gitimo piny kuchocho, to gitimo gima beyo. Moko timo poultry farming, moko timo agroforestry, moko loso nyaka fertilizer minyalo tigo e puodho. Koro wadang' ng'iyo ni yawa, youths gi, bedang' gi kony youths machielo mobiro gi, dang' gi inspire gi, ere yore ma giloso go gik gi, kendo ere yore ma giyudo go ohala e gik ma gitimo gi. Romo machal koda mae mar wechego mag ubabete kaka mag lokruok kata mar pur bire seche mantie lokruok mar kor lwasi. Un kaka usebedo kukedo ne lokruok mar kor lwasi. Be nitiere gik moseket makara mane jopur oyudo nweng'o makare kinde mantie lokruok mar kor lwasi? Kabisa, Migori County nochako e yo maber kabisa. Migori oseloso Migori County Youth oseloso policy, climate change policy. Migori County sani loso youth policy. Migori County manyo yore madang gilos go structures makonyo pesa mondo flow down to the communities. Already county osetemo mang'eny, already county osetemo as much as possible, and development partners kaka wan, kaka Daka, wambe wasekonyo thoth youths, wapuonjo gi yore pur, wapuonjo gi agricultural production and all various means maginyalo loso go gikgi. Koro waneno ni pesa podorem, knowledge podorem, nitiere youths moko ma pod nitie iye kabisa. Ka ginyalo winjo wa to gi join discussions ni mondo giwinji gimbe mondo mi opuonji gi ging'e kaka ginyalo yudo pesa e yore mag pur. Katiyo kodi iwacho ni nitiere kaka Roma dhi nyime COP20 to dwane mondo bede koru kele piny ka mondo ji otwage. Odiochieng' ma kawuono Roma usebedo kitimogi e kaunti ma Migori kaka ruok. Be usebedo gi thuolo, be oganda nitie kod ng'eyo e weche mag lokruok mar kor lwasi? Wasetemo, and kane waloso kata mana climate change policy, kane watiyo kamoro achiel gi county government ma Migori loso climate change policy, ne wa make sure ni popular ni osim policy ni to wadhi kode nyaka piny nyaka mishinani mondo wanyis jopiny ni yawa jo kama gino osetimore, onego beni wa adapt gi climate change. Level mwachope, seche moko watiyo mane words mathis, to nitiere words moko ma pod odong'. Koro maybe nitiere jopiny moko ma gineno lokruok mar kor mar alwasi, but wakwayo county, wakwayo ji modong' te mondo synthesize, mondo obi kamoro achiel, onyis jopiny ni mae gima timore, mondo wabiuru kamoro achiel walose uru kaka jopiny. Erokamano, wawinj pacha ng'ama adwa ni king'iyo ka na gi nyingi. Sani watwake kata twak moru malich ka en weche mag pur e sama nitie lokruok mar kor lwasi. Nyaka sama wueni sirikal osebedo ka weche go mag pur. Ang'o giri moseket maka mineno ne nyalo konyo nweng'o e kinde ni nitie lokruok mar kor lwasi weche go mag pur? Erokamano ahinya. Nyinga John Bosco, atiyo kod riwruok mar Green Life, kendo e kaunti ka an jambetre mochung' ne weche mag alwora. Koro kotenore kod bedo ni seche gi eki wa face challenges motenore kod lokruok mar kor lwasi ma bende kendo koro osedhi monyo chandruok mamano osekelo ni nweng'o mabiro e ofuku kanyakla kod chiemo minyalo yudi ewi mesa kod yor ji dak kod yuto margi osebedo kohinyore. Kawuono chande wadwa wache bende ei Migori ka, nikech ing'eni ko wache Dubai to wache gi jotelo mag pinje, jok ma wacho gik moko e kiwango mamalo ma jopiny mang'eny iyudo ka ok winji. Koro kawa wache gi piny ka en ni jomatindo ma bende momiyo kawuono wachokore ka mondo mi wago mbaka ni gin kod rieko, gin jok ma ong'eyo fuono riekni ka kod kacha, kendo gin joma iluongo ni innovative. Gisiko ka gimanyo rieko manyien mane madipono sieko e yor mbui, rieko manyien mane mosene kata mane wang' jowi, rieko manyien mane madipono setuch kanye. Koro kochopo ni gidwani mondo giket rieko ni e te kod nikech support mawuok ka kod kacha osebedo kanok. Kasewacho mano tatemo wacho ni kane ber to piny owacho gi jotelo manie iye
owuog oko mondo mi otim mentorship makare ne joma tindo gi nikech jogi ni kod rieko, jogi ni kod gik mang'eny magigombo ni olose masindni dipo kokonyo kama, dipo ka samoro wakaw olemo ni dipo kwa loke juice, wakawe kata mana rabuon dipo ka waloke gi machielo minyalo cham, mano ka koro wuoye value addition. Joma tindo gi ni kod riekni gieki, to koro kidwa keto rieko ni etim, iyudo ko ng'ama tin ma samoro kokanyo tieko college onge gi lwete, to kamoro bende motengi mondo mi odhi olose rieko neno ero bende pod onge, to kata ka ne kuma kamano nitiere mondo mi obed mobilized kaka ng'ama tin, mondo mi odhi oome kama mi rieko neno ero otimre kendo yangre bedo matek. Mano ka wacho to wacho ni kata mana an makawuono ni eri ane founder mar Green Life Organization chako ne ok yot nikech ang'o, lweti ni nono, igombo in gi lek, in gi gima igombo ni mondo bed kare, to mondo mi ang' iyud konyruok ka kod kacha bedo matek. Joma tindo machalo kamago ng'eny sana, kendo odiechieng' ma kawuono wadhi romo kodgi, to wadhi romo gi jotend migepe mag county. Wakwayo gi mondo gibed piny, giwinj gima joma tindo gi wacho, wachak chiwo ne gi mentorship makare, nikech climate change kata obedo ni affect wa kama, wan wabedo favored sana jo Migori County. Wan gi climate maber, koth chwe e yo moro makare, mok rach ahinya, chieng' bende rieny e yo moro mok rach ahinya, lobe wa bende ok richo. Kwa hivyo wan gi opportunity monego watigo maber mondo mi yuti. Katieko kodi osebed kiwacho weche mag climate change buche madongo dongo e piny kacha kama utiyo gi koro wan ma watiyo e community nikech Green Life Organization en riwruok matiyo e community, tiyo e oganda. Koro watemo kar ma wanyalo mondo mi japiny owinji kendo bed kod lony. To nikech nyalo watin, iyudo ka injili ni ok nyal chopo madonj kuom ji e yo moro makare. Mano bende nakwayo ni kane wanyalo riwore kod riwruoge mamoko, to ahinya piny owacho kawnwa mstari mambele mar nyiso jopiny ni nitiere kaka kor lwasi kethore, to nitiere timbe moko mitimo ka kod kacha, tong'o yien awiyaye, puro nyaka tie aore mamiyo koro siltation timore, nam medo pong' kod yugi, geche miluoko e tie aora to chemicals donjo e pi. Mago te gin gik moko machangia ketho kor lwasi. Mago gik monego bed ni puonjo jopiny e yo moro motegno. To ok aseneno ng'ama owuok ni mbaka migoyo piny cha koro obed localized e kiwango moro ma japiny nyalo winje godo, nikech malo kocha kata kiwacho the term COP28 dhano dong' ka penjre to COP28 ni dibed ni en ang'o. Omiyo agombo ni mondo mbaka ni wakele anena e ground ka, mondo ot ka ot obed ni nyalo goyo mbaka ni eri kendo wayudo ne kaka wanya konyore. Erokamano kuom ler machal kono. Kinyalo winjo mano mokuom jogo bende nyaka sani obiro machal koda mae mar twak e wechego mag pur, to wenyi kine pende koro nitie lokruok mar kor lwasi. Pod wago tachka mar ng'eyo ni tang'o madhi wuok e romo machal koda mae, to ere ber modhi kelo e wechego mag pur to ine rawere e kaunti ma Migori. Erokamano ahinya Juma, wawinje yo makare nyakoram gajwang'a mane sigana mabende nyawadwa George Juma Luon wa odiochieng' ma kawuono mano e kaunti ma Migori jiwo pur manyasani ahinya kinde mabende romo mar lokruok mar kor lwasi COP28 dhi nyime e pinje mag Warabu. Juma, erokamano ahinya. Nyakoram gajwang' wadong' gi matin dakika 10 mar mondo mi watiek twak makama. Kapok atieko twak, asoma nena moko kuom ote magi bang'e wamula nena moko kuom chenro mabende pok walosi. Aneno kanyo mako widhi Nyarombo. Iwacho ni wuok e kaunti ma Homa Bay. Kenya mondo usi omi ng'ato ka ng'ato pesa ne otim godo gima dwaro. Waul. Aya. Ote machiel mabende biro bedo kasomo. Iwacho ni nyiso kil ni Doho kod Lejko. Ageno ni iwacho nadko gin mek jatend piny. Gik ma Doho timo sane gin mind games mo office maduong' machopo mana dwach jatend piny. Gigo ma Doho timo en chalo ni gisomo gik momigi wangi ruling mano mar housing levy. Giwacho ni en illegal, but bang'e gimiyo sirikal thuolo nyaka Januar mano mar choko. Ote machielo biro bedo kasomo kanyo mar Hamano Liech. Iwacho ni ka chik odagi jolub jotend migepe to chief CS gino mara ni prime CS to tie bwo chik mane dak chungo office no. Erokamano ahinya kuom ote mare. Boso Minde Kambugu. Iwacho ni Sharon ananeno ni Doho en independent. Koro en gi thuolo mar tiyo kien. Mar ariyo, Kenya osego kang' ma ok apar ka jo Kenya nyalo yie dok en nak diriyo.
Ruto moko maka ok otang' to aneno gimoro mbele ka yae bosi nena ng'o. Ote machielo masomo ote mogik kanyo mar Ongwena Elias wacho ni oyawre kanyo Doho to Omako Ruto Mafuanda mak mana ni en bende osechich kodgi mane momiyo ni nyoro ineno kotimo lokruok ne moko kuom jong'ad buche kendo otero gi kuonde mopogore mano nyiso ni osechich kodgi. Aya magi moko kuom paro mabende joneno magwa oronwa mago pach jopiny. Kata kamano adwaro mar mondo mwatiek twak makama kwatieko twak ang'en wasemulo wach mag jolub jotend migepe, wasemulo maisha kada, wasemulo wach mag kembe mabende dwa kete lwet ji giwegi mag 11 parastatals. Modong mabende pok wamulo mabende biro bedo kumulo en wach Ahiti. Wang'ino bila mapachoka ne beni yore piny Ahiti wach makamano pod nitiere doho bura mabende biro bede ka ing'ado mano e dwe mar 1 mano higa mabiro bang'e kura okot ne odhi e doho gi okil mare ka bende wacho ni okang' makamano ok otenre kod chik. Logging inyalo paro kinde mabende kori yiende ni tong'i doho no biro kendo ma ochiwo kum mar mondo mi kik tong' yien tadiera nyaka sani pok waneno kamano timore. Mar adek mabende dwaro nwa lose en wach housing levy manyaka sani neno ka wach makamano pod nitiere doho ka bende jong'ad bura mago mag piny owacho nokwayo mar mondo mi migi ndalo 45 mar mondo mi gin bende gidhi gine kaka wach makamano ginyalo loso. Gimogik en mar Finance Act. Brian achaka ni kodi kotende kod buche mabende pok walose. Erokamano to kapok achako nitie janeno gi jawinjo moro mowacho ni waus Kenya kila ng'ato opog pesa ne. Achiel kuom gimomiyo wach doho ni nyaka wabedigo kata wach public participation nyaka wabedigo en ni kata ko us Kenya to mi pesa matin ibo timo nango nikech Kenya serikal nyalo wacho ni wauso Kenya lakini wami pesa kalure gi ushuru mesachulo kata kalure gi iki kata kalure gi kaki nyalo go mbaka. Mar ariyo housing levy en gima ne doho seng'ado kendo achiel kuom gimomiyo doho no teche oko en nikech it was discriminatory according to pend chikewa article 27 onge gimoro amora monego tim to discriminate other people whether on the basis of gender, on the basis of tribe, on the basis of race or even economic status. Talking hiyo kaka housing levy no kel housing levy no wachni ngata ma chamo musara kendo chamo eni ngata ma nigi formal employment ing'ado matene ni how about your money in formal sector. In fact gin maging'eny gi pesa molo joma nie formal sector. How about your money in formal sector? How about joma tiyo aila ng'ato karingo gi cyber ne kata ka nigi duka ne en ang'o miyo ok chula housing levy to jamsara to chulo. Mar adek en wach dhi Haiti kendo wach dhi Haiti en achiel kuom cases ma poko rum lakini achiel gik mang'eni court nyaka dhi winji en ni wach dhi Haiti ni beno time kalure gi chike nikech ng'eni the constitution of Kenya does not contemplate the external use of the National Police Service. It only contemplates tiyo gi Kenya Defence Forces for external missions. Anyway, mano wach ma wabowene court. To aneno ka kiluo chike kata kiluo bura ma buche ma koto seng'ado kendo kaka attitude ma koto sekao wanyalo wacho gadier ni ni doho omako Ruto Mafuanda kendo omako serikal Mafuanda. To gimada medi en ni omako serikal kata Ruto Mafuanda nikech serikal ok tim gima kare. Debed ni serikal timo gima kare de onge tiende mondo omake Mafuanda nikech imako ga ng'ato Mafuanda kineno ko onyalo hinyi kata onyalo lili kata onyalo ketho budho emomi ineno ka nyithindo ma queen kata nyithindo ma timbe gi richo imako ga Mafuanda maneni okoyieni igayi tapenji wakili nikech sata bende nitiere janeno moro mabende nacho ne penji nyisna wakili ni doho kod lejiko gina omake gi kod jatend piny Kenya ni mago gin mana mind games mabende aneno ka koro doho tugo gi sani kako okil nikech benang'e ni in bende nitiere moko kuom buchegi samoro maki Mafuanda kosimbo maki Mafuanda aneno ni ng'amo mak Mafuanda ok nyal mako ng'amo make koro aneno ni
it may not be right to say ni mind game nikech kata obed mind game, is it achieving the purpose? Nikech purpose mo achieve and to prevent them from doing. Koro ka en mind games mag tugo gi wiwa, tek ni oketh timo gimarach. Ero kama na enyo sidimbe na winje pachi kotenre kod buche mamoko mabende pod wageno ng'eto margi ahinya chakre domo kungu higa mabiro. En nikech ing'eni samoro ka doho bende ng'ado bura to ng'iyo environment, otimo environmental scan ni to ere effect. To koro ng'eny cases gibe samoro dhi gi public mood. Koro gibe ging'iyo ni to nitie gigo ma wawacho to kapo ni ang'wa pronounce kata waselando gi to ere kaka piny dhi kawo gi. Temo miyo wacho ni nyaka ibed gi evidence kata prayers magi, petitions michiwo ka nyaka bed gik moko motegno. For example, Finance Act en gima waseneno ni bende kata mana public participation manotim, choko pach jopiny kaka nolosi. Nitie gik mang'eny mane jo Kenya wacho ni mondo goli. To sirikal nodhi bang'e motimogi. Omiyo sama ng'ato dhi e petition, to sirikal bipenjore ni to ang'o nomiyo gigi to ne ji osewacho. To sirikal pod odhi mbele motimogi. To king'iyo kata mana sama iluongo jatelo mar, for example, Treasury, Professor Ndung'u gi wabunge magwa, tipenje ni to ang'o nomiyo udwa timo gigi kaka chalni. For example, on revenue targets, tij KRA. KRA no nyisowa, for example, ni gidhi loso revenues madhi 2.9 trillion, for example. Ang'o nomiyo year in year out KRA ok meet targets mage. Omiyo mago gin gik ma samoro doho bende ng'iyo ni to kaka jopiny wache tich momi migao noripo bed notiyo gi kaka jo sirikal bende time bende nitiere correlation. To ka onge emomiyo samoro nyiso gi ni wamiyo odiochienge 45 for example mondo dhi mondo ng'i wachni. Nikech gimomiyo mano timore en nikech sirikal kano wacho nodwa ni mondo tim housing levy to nowacho ni nitiere revenue, pesa magi choko manitie gimidwa ni mondo otimgo. To samoro doho be ng'iyo ni okay, tax ung'awo malo nikech Finance Act useng'awe malo. Ukawo nyaka housing levy bende umede. To samu umede ni jopuonj ok nyal chul. El Nino be wacho ni biro udwoke nyaka piny to pod ndara okolosi. Jok mano mark papers mag jo KCP gi jo KCSE bende ng'enygi pod wacho ni poko chulwa. Hospital kacha ya poko keli. Koro doho bende dwa ni mondo tim ane research maneni to pes michoko mang'eny gi gidhi kanye. Koro temo imigi those few days mondo gidhi respond to those questions. Mako dagi to en gimi goya oko. Ero kama na nyebwo nyirere 20 seconds 20 wachni mogik watieko Osido. An wachna mogik en kwayo jatelo mar Kenya ni wadwa ni mondo duog Kenya kech iselokri jabayo ma namba 1. To sami bayo ni ting'eni gik mang'eny mabeyo mwawacho gi to kiwinji. Kata jogo mawinjo be sama gindiko ni report osiepna to gipimo mana gigo magidwa ni mondo winji. Magidwa ni mondo iwinji. To jo Kenya hinyore kendo wakwaye kaka jatelo mane wamiyo thuolo mondo oritwa in special envoy number 1. Duoge Kenya, wabed piny kaka wadhi e suku mar Christmas ni. Kanya sayo mingi matiloke pachi mondo kwa chako 2024 to mana gigo ma jo Kenya ne inyiso gini dhi timo negi mabeyo ka ema mondo tim. Waheri kendo wagombo ni mondo mwaneni alwora wakae. Ero kama na geno marani joting ndai mage bochopo ne wach ponono no ko winji dholuo donge Brian. Nitie joma loko ne pile. Ero kama na okila. Ero kama no an buo nyiriri 20 daher mondo akon jo Kenya with a lot of confidence. Ni wegea gitim gimoro amora ma sirikal ineno katimo marach wegea gitem. In fact gimanyalo kono jo Kenya ni manya ukil mora mora bathi kanyo mondo samora mora ma sirikal otimo gimarach tidonjone. Ka sirikal otimo gimarach to wadonjone gi kendo wathicho oko. Kendo in addition to that oken sirikal kende ma inyalo donjone ko timo gimarach. Inyalo donjone kata mana ng'amundiki, kata mana jaodi, kata mana wadu, ng'ata kotimo gimoro amora ma ok mori wadhi e doho. Mondo doho otim ang'owa
omake Mafuanda. Erokamano ahinya Bran wakili, erokamano ahinya kuom biro e twak kanyakla kod Kevin Osido jalony weche mag telo. Wagweno erokamano ahinya. Ng'eni twak ma kama pod en twak ma iye lach, en twak ma bende ok nyal rumo gi sani. Kaluwore ni weche mamoko pod nitiere do. Kuom ranyisi wach mar housing levy ni doho biro bedo ka ng'ado bura chieng' tarik 10 mano mar dwe mokwongo. Kopogore gi mano, wang'eyo wach mag parastatals kembe 11 ma bende piny owacho dwaro keto e bwo lwet ji giwegi ma bende pod nitiere doho bura ma kamani biro bedo ka iwinjo chieng' tarik 6 dwe mar 2 higa mar 2024 e kind mamoko nyaka wacha itini bende biro bedo kiwinjo chieng' iwacho ni e dwe mokwongo mano mar higa mabiro. Weche ma bende pod waluonu kotendre kod maisha kada ma bende pok awinjo ka piny owacho bende chako lose bang' doho noseng'ado oko dwaro ma kamano. Warito winjo dang' ma bende biro bedo katimore bil mano motendre kod jolub jotend migepe ma nyaka sani piny owacho osebiro gi paro moro mar National Government Administrative Laws Amendment Bill mano mar higa ni bende biro bedo kwa ng'eyo ni wach ma kamano biro bedo ka bedo e yo machalo nade. Dibed ni piny owacho biro bedo ka luoro e tok pasia mano mar puodho jolub jotend migepe emomiyo ni wan wang'i to bende wan iti. Sabich oseromo mar odiochieng' gi kanyo bende makelo we giko mar chenro makama. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre okinyi makawuono. Chenro makama nwachako sa 12 mar okinyi gi chenro mar mbaka oromo. No kan kenda mana ka pile nantiere gi jowetega ariyo Joyce Oduor kanyakla kod Cleophas Luoch. E tok studio bende wantiere gi dhano tanda wuoya, wantiere gi directors, wantiere gi jomak duol, wantiere gi producers. Unduto te unemomiyo chenro makama obiro. Erokamano janeno magwa in bende erokamano kok in kata wan bende dinonge ka. Dong wanere kendo odiochieng' makinya. Nyinga Sharon Ng'aw.